Piny owacho singo ni wach mar tero obila e piny mar Haiti ok bi ng'iko e yo moro amora weche mag arita ma pacho ka. Kokwayo jood bura mondo kik rwak siasa e twak mar podho dwaro mar tero obila Haiti, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okoni gibiro luwo chike mar neno ni arita ma thurka obedo mongirore. E kinde ma paro medo wuok e wi wach mar tero obila ma pacho ka dhi keto kwe e piny Haiti, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okoni obila matimo tich mag keto arita e kuonde madwaro keto wang' ma ok diemre ok bigol ka itero Haiti. Mission in Haiti will not compromise our national security. We have made arrangements to make sure that we don't touch sensitive operational areas and programs that require 24-hour attention. And therefore, the fight against terror, the fight against banditry, the fight against organized crime will not be affected by the deployment to Haiti. Kindiki okwayo od bura mondo kik rwak siasa e twak mar podho tero obila Haiti ka okoni weche mag arita ok owinjo bedni iriwo kod weche mag siasa. We want to ask our members of the National Assembly and Senate not to politicize security matters and to discuss the Haiti deployment as a legal obligation and as a matter of the public interest. E kinde ma jatend migawo mar arita Kithure Kindiki medo lero ni chike ibiro luwo motelo ne tero obila oko mar Kenya, jalup jatend piny Gachagua manoyuoro e alam Narok owacho ni lony mar obila ma pacho ka ema omiyo duol mar arita ka riwruok mar pinje piny mangima UN odhialo Kenya kod ting'no ka oko bende ni oganda jo Haiti gin jo rotenge mowinjo mikony. Polisi wetu wa Kenya wametambuliwa ya kwamba ni officers who are professional ambaye wanaweza kuaminika kuenda kusaidia wenzao katika dunia. Na hii Haiti, kama hamjui, watu wanakaa kama mimi ama nyinyi. Sote ni watu weusi. Sasa tukisikia watu wetu wanaumia, si labda walitoka hapa siku ya slave trade, si tuende tuwasaidie. Ewi weche makedo kod maundu mathurka, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki omedo jiwo obila mondo kik mi jo maundu thuolo moro amora mar hinyogi, ka onyiso obila mondo ti kod magina kod bunde magin go e chwado ja maundu moro amora mageto hinya apisa mar obila. Kama wezi wa mifugo watatishia maisha yenu na silaha, msiruhusu hiyo silaha iwapate. Tumia bunduki na silaha ulio nayo kuangusha mkora kabla haja kuangusha wewe ambaye ni afisa wa usalama. Kato biro ni paro medo wuok e wi weche mag tero obila e piny Haiti, piny owacho singo mar luwo kenge duto kaka pend chik ma pacho ka dwaro kapok obila go obiro wuok e pacho ka. Ramogi kowere kod ma otende kod tero jolweny